En chenro mabiro ni pile ka pile. Saa adek oseromo kanyo ka warangi saa adek osekalo kanyo dakika abiriyo. Wakelo ni chenro mar mbaka oromo. Mbaka oromo konya koromo ke jwang'. Kochako sani to wantiere ka. Mano tiende ni koro wadwa tang'o ni gigo matimore e alworawa. Ka sani koro warango mano jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' ma kawuono twak dhi bedo e kaunti ma Kisumu. Mano e kar jot mare mantiere Kisumu. Mano Kisumu State Lodge ma bende kacha odhi bedo kanyo ka nitie jaloso e lo piny owacho bende madhi chiwo chenro mopogore opogore. Gigo modhi bedo kacha koluwo. Jofwambo magwa nitie kacha kendo ka wayudo wach ma kama ang' ukonowa maler gigo madhi bedo kacha katimore. Jatend piny Kenya William Ruto dhi bedo katimo limbe mage e gwenge ma Nyanza. Mano madhi bedo kacha ndalo ariyo, odiochieng'no ma kiny gi odiochieng' bende maluwe ma tarik 14 modhi bedo e gwenge ma Siaya ka e kaunti ma Homa Bay nodhi bedo odiochieng' ma kiny. Limbe mare dhi biro kod gik mopogore. Gik mage madhi bedo kacha ka otimo e kinde modhi bedo e kaunti ma Homa Bay gi kaunti ma Siaya kodhi bedo e gwengego ma Asemo, Gangu, Owacho ni Gangu kanyo chiegni kanyo gi uh, dala jatend Azimio ma bende olaro komno mar tend piny Kenya Raila Odinga. Koro e kindego duto bende ang' range jotelo buora bende oserwak mondo ochopi uh, e gweng' ma kamano mondo mi orangi ni ere kaka gidhi tim chenro ma kamano.